Jopuonj madongo mag kuonde tiegruoge mibiro yude ni donjore gi yore mag tiyo arietha gi omenda mag kuonde tiegruok go biro chuno mondo wuog e lemo go kendo yudo kum kaluwore kod dwaro mar duond chik. Magi oyangore seche ma komiti mar od bura marango kaka omenda notiyo kaluwore kod lipot mar janon buge piny owacho nochako chenro mar nono kuonde tiegruok mopogore e alwora ma Nyanza. Chenro biro dhi nyime nyaka tich abich jumani kama okum kuonde tiegruok mane onono ting'o Bondo Technical Training Institute, Siem Vocational Training kod Ugenya Vocational Training. Jakom komitino Jack Wamboka olero ni nyaka jotend kuonde tiegruoge go mano osedhi rutaya ma chilo mien obed ibiro many kendo luwogo dwaro mar chik. There is a lot of mismanagement of funds from this end because of laxity, incompetence. Yeah, and some of them, they think nothing will be done. We have never been audited and it's not going to be easy to be audited. In fact, most of them are just shocked. We are here to do what we have to do. You can exit service, but you are in Kenya. If you commit an offense today, you can still be punished 2, 3, 4, 5 years, 10 years later. We are going for them.